going back to work. Jatend piny William Ruto medo chwalo seyo mare ne kweth masundo serikal mowacho ni medo wuondo kendo pogo oganda jo Kenya. Ruto kono kwethno mondo many agenda malong'o ne jopiny ok seyo chenro mage mabeyo mosetimo ne jopiny. Magi bire kinde limbe mare kaunti ma Machakos kama ne oyuore alam kaachiel kod chenro mamoko mag dongruok e kaunti no. Otieno Joab miyo waler. E kinde nyasi mar tieko chokruok e kanisa mar African Brotherhood Church bade ma Machakos, nyasi ma bende noyuore kod jotelo mopogore opogore kumoting'o jatend piny William Ruto, siasa nomako mach. Jatend piny William Ruto kono jotelo mondo otine oganda kendo giwere kod weche mapogo oganda koda yenje, nimar mano e rachungi mabiro yiero jok ma idwoko pacho kata mago ma imiyo thuolo kendo. Kiongozi anapimwa kwa ile kazi anafanya. Kiongozi apimwi kwa porojo, maneno, matusi, mambo ya chuki ama ukabila. Kila kiongozi anapimwa na kazi amefanya. Na wauliza viongozi wote, kila mtu afanye bidii. Ndio wakati ukifika hawa wananchi watajua ni nani amefanya kazi, ni nani wa matusi na fujo na fitina na mambo ya ukabila na chuki. Ukipewa amani na upewe vita, utachagua amani ama utachagua vita? Ukipewa maendeleo na porojo, utachagua maendeleo ama utachagua porojo? Ruto bende okwayo jotelo mondo kik pogo oganda kaluwore gi kuma giwuoke, kojiwo bende giwere kod akwede mag dhoudi, to mondo giti kod thuolo mag mar riwo oganda jo Kenya. Na nilisema ya kwamba ile siasa ya zamani ambayo sehemu zingine za Kenya zilibaguliwa, hiyo siasa tutazivunja na tutahakikisha ya kwamba tuko na siasa ya kuunganisha jamii zetu zote. Hatutaki tena siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi. Tunataka siasa ya kuunganisha watu wa taifa letu lote la Kenya, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Kinde wuodhe mar dongruok e kaunti ma Machakos kono, jatend piny bende omedo chwalo seyo ne kweth masundo piny owacho mondo onyis tich magisetimo ne jopiny kendo gimanya agenda malong'o magibiro pedho ne oganda jo Kenya. Mimi niko na ujumbe kwa wale watu wanajaribu kushindana na mimi. Mimi natakia niwaambie wale majamaa, ya kwanza, tafuteni sera, tafuteni maono, tafuteni mpango, tafuteni agenda, ndio mulete kwa hao wananchi. Hao wananchi wako na akili. Hata kama umetumwa kuja kupinga, tumia akili bwana, usijiaibishe. Jatend piny bende omedo jiwo oganda mondo ndikre e okumba thieth mar SHA, mowacho ni osereso oganda kendo kik giwinj jotelo mapingo chenrogo, ma bende oseduoko piny solro mag omenda mag nengo thieth. Leo kwa hii vijiji yetu yote hapa, si ukienda kijiji fulani utakuta mama fulani amelipiwa na SHA, na mzee fulani amelipiwa na SHA, na kijana fulani amelipiwa na SHA. Ni kweli ama si kweli? Ya SHA nimesema kila mtu ajiandikishe ndani ya SHA. Ndio ukikuwa mgonjwa uende hospitali utibiwe, uende nyumbani, SHA ilipe gharama ya hospitali ya kila mwananchi. Sijui kama tunaelewana. Otieno Joab, Ramogi TV. Mokum jokedonera tich oganda ka otenore kod kansi